Gigi minyo bwana ni rito mundu ojana rutape ojana kipere mundu bwana pero kamano mokuongo agone vijendero kamano for the first time nyaka tin chakre e sirikende digite wasebedo kwariwore to onge sirikal ma vijana nyotinge bangu mawacho ni wawe bakidi nyano kaka kijana otingo Kisumo ni wawe bakidi gitingo Migori ni wawe bakidi gitingo Homa Bay manso ni William Ruto nyiso Joluo ni kidi ni oken gimone gogo jen gimi gero ga affordable housing kendo Joluo ka uno gedo gi kidi nyiso ni William Ruto kende president mogolo Joluo motingo mabango ni kochako go ngato gi kidi en gimi gedo go right and omineno ka kata kanya wawuotho sani dhano wera affordable housing and everything to gimana wachi katieko yes ni ojende mokunga gone re mondo mulero kamano nyora do gi vijende ma Kisumo andang'e no budhera do gi vijende ma Migori vijende ma Siaya vijende ma Kumanade takwayo jotelo moyier nikech jo ma obeda appointed gi ok ginyal wuotho ka jotelo gi okomiyo gi conducive environment kata alwora manyangafu akwa jotelo moyier kaka nye gi wuotho kaka jotelo moko wuotho kuonde moko gikawo jogi gitier Kisumo gitier Siaya gitier Migori mondo miseche mimiyo jo Kenya moko yudo pesa mag ohala to vijende wagi boyo yudo pesa mondo at least gimadumbe mang'eni biro miluongo ni Kasim Tani ni bedhe duoko tich mar bedo e dot ni piny matin anda mor ni vijende ka nitie mi register jogi nigi simu ga ucho jogi nigi simbe kendo jogi neno gik mang'eny simbe gi gibed gi simu gidhi gi register SHA gi register affordable housing mondo gibed gi seche ma jo Kenya kawo gigi to ombo kawo gigi